Nyakorom Gajwang' iseyudo nonro mar gazet sani dakika skadha 11 tok saa 1 mar okinyi machiegni maen twak e chenro mar Upiny Nyakorom Gajwang'. Twak mabende dwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 kapok wakelo ni chenro mamoko. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' makende Nyakorom Gajwang' ma bende wabiro bedo kwaluwo ni ng'anyo ma samoro biro bedo katimore kata oyo. Wabiro bedo kwaluwo ni achiel kachiel ng'anyo ma bende ichano tim gi rowere e pacho ka. Ka bende odiochieng' ma kawuono rowere na wacho ni gibiro bedo ka gichopo e kar jot ma jatend piny Kenya mano William Ruto mantiere buore Nairobi te. Wantiere gi jofwambo magwa Nyakorom Gajwang' ma bende ne akicha mano mar luonwa ng'anyo maket kod mano kapo nono no biro bedo kotimore kata oyo. Kang' ma kama endi biro tok jatend piny Kenya bende odiochieng' manyoro nogoyo bade piny ne ok obi bedo ka ochuo koke e paro mar chik mar omenda mano ma higani. Kata kamano Nyakorom Gajwang' nyaka gisani wang'e gik matimore ahinya odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jod bura ma pacho ka ne opuodho kwayo mar piny owacho mano madwaro ni jolweny oti kod obila mano mar gayo ng'anyo e pacho kaendi. Nyaka sani riwruoge mopogore opogore osewuok ka bende LSK nosedhi e doho mano riwruok mochung' no kinde pacho ka LSK nodhi e doho ma bende doho koro nochungo chenro mar golo jolweny e pacho kaendi mano mar jiwa rita kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Okiny makawuono nitiere gi Okinde kapok anyisi Okinde mantiere godo Nyakorom Gajwang' nitiere sigana ma bende jafwambo wadwa Chris Owino notimonwa kaluwore kod dwaro makama. Wawinja na bang'e wadonje twak. Jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza ne oyudore e bugo machielo mar chik bang' doho mamalo yie kod kwayo mar riwruok mar Okinde LSK mar wito oko chenro mar tero jolweny mag KDF e moko kuom gwenge ma pacho kae mar rito kwe kaluwore gi ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Lilian Mugambi oyie kod kwayo mar LSK mar chungo chenro makamano nyaka tiek winjo bura makamano. LSK odonjo ne jatend migawo mar jolweny Aden Duale kod od bura mamalo kuom puodho paro mar tero jolweny mar rito kwe e moko kuom gwenge ma pacho kae ataro mar chik. E twak mare kod jofwamb weche, jakom LSK Faith Odhiambo wacho ni jatend migawo mar jolweny nyalo mana oro jolweny e rito kwe e gwenge ma pacho kae e kinde mag midhiero mapek kata state of emergency. Article 23 subsection 3B of the Constitution that has been cited by the CS Defense in his Gazette notice allows the KDF to be deployed to assist other authorities in cases of emergency or national disaster. No state of emergency has been declared and there is no national disaster. Chenro mar od bura matero jolweny konyo obila e rito kwe gwenge ma pacho kae bende otimore ataro mar chik kaluwore kod Faith Odhiambo. Faith medo lero ni paro makamano bende nyaka puodh kod kuku maduong' mar jolweny gino mane ok otimore. The other shortcomings of the deployment is that there is nothing to show that it has been approved by the Defense Council as required by Section 20 subsection 1 GA of the Kenya Defense Forces Act. Chenro makamano bende ne okwed kod riwruok mar Azimio mane oseo jatend piny William Ruto kuom tiyo piny Kenya kod agoko kendo rem luwo chik. He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. This is unacceptable, as indeed it is unconstitutional. You know, it's ironical to take the Kenya police to Haiti to go and restore peace in Haiti, and at the same time you are deploying military to restore peace in Kenya. Mabiro bang' jo od bura puodho parono okinyi makawuono e chenro mane opong' kod ywaro kod adhong' e kind jo od bura mag Kenya Kwanza kod Azimio. I was at the National Assembly this morning, of which there was no proper communication about the sitting. And I want to remind the Speaker, Moses Wetangula, that some few years ago, you were in the same space where the opposition leaders are seated. Ni nyoro jolweny nyo ogoloko. Sama nyo koro mogo ohingo pigi teko. To golo jolweny oko nyo en nyo kolure kod chik mar Kenya. Sana pen chike. Madwaro no kapok jolweny ogolo oko mondo orakre kod raia to nyaka od bura mamalo kata bunge puodho.
Koro kane gifwenyo kamano miyo ne giringo mondo gikel twak e od bura kawuono kiny mondo mi githuolo kata teko mar dhi mbele gi gima gitimono. To nowacho mana ni gima kare. Omiyo ne wapingo motegno wachno nikech sani gima timore Kenya kaendi en jong'anyo dhi mbele gi ng'anyo e yo mamuol mok dwar mondo oketie jolweny kata matin. Polis oromo tiyo tijno. Wachore ni kata kwan jood bura madwarore e puodho chenro makamano ne onge e od bura. Twak makamano wachore ne okawo thuolo mar dakika 30 kende, kendo jood bura ne okomi thuolo malong'o mar twak e wi paro makamano. Midhiero mag chandruok dhi nyime kod luwo jatend piny William Ruto bang' doho riwruok mar Okinde kaachiel kod josiasa mag Azimio kwedo mokalo okang' mare mar tero jolweny e gwenge mopogore opogore ma pacho kae mar kedo kod jong'anyo machiwo ng'ur margi e wi chik mar omenda mar 2024. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom Gajwang' mane kaka chenro makamano nitiere odiochieng' manyoro bang' jod bura ma pacho ka puodho jolwenya mar mondo mi koro dhi okonyo obila mano mar rito jong'anyo. Kata kamano okiny makawuono nitiere gi Okinde ka Nyakorom Gajwang' ma bende biro bedo ka konyowa mano mar fuona nena pende chike ma pacho ka mar mondo mi gikony jopiny mar golo odok e itwa mar mondo mi wafunu matut jolweny nyalo mana gol e kinde machalo nade. Antiere ka gi Okinyo Jabungu, inyalo moso jopiny. Amoso jopiny. Sharon amor kuom biro kae kendo. Ero kamano ahinya mano okil Kamaloko Okinyo Jabungu bende nitiere gi okil Gada Guko. Gada machiegni. Kweuru joka nyanam arwaku kendo walerre mondo wawinj kaka wanyalo tayo pinywa ka waluwo chike kaka di. Gada mana kachako kodi aneno kintiere pod gi ribona mano ma Kalapapo ne nyalo mana fono na jopiny nikech aseneno ko kinde rwake nenore ni Jabungu ino wilegi. Kalapapo ni en ma wambe wane ng'anyo mar Wakinde. Kaka wang'eyo tarik 13 nitiere jang'ad bura mano go gi lisasi kendo mano negi. To kendo higa 2016 be nitiere okil mano negi kane luwo ratich client ne. Koro dwe ni en dwe ma Wakinde te Kenya kae observe ga ko aparo godo jowetewa mosenegi kata mose yudo hinyruok e line mar tich. Gino mara ni japinyo winjo makare makoro ka oneno ribbon makamano kiko par ni en ribbon mokete kita kanyo mano mar sifa. Kata kamano wachaka network marwa golo jolwenye e kambi. Odiochieng' makawuono ng'ino biro bedo kwang'iyo kaka piny Kenya biro bedo karingo kaluwore kod ng'anyo ma bende ochanti me kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Chutho bure Nairobi ka ng'anyo ma bende ochanti manyaka kar jot mano mar jatend piny Kenya. Kata kamano motelo ne ng'anyo makamago bende niwinjo kanyo ka jatend piny Kenya kachako kodi Okinyo Jabungu nowacho kanyo ni koro jolweny mag KDF ibiro bed ka igolo mano mar siro obila mano mar gayo jong'anyo. Chik wacho nang'o? Problem one go Sharon maduong' en luwo chik. Nikech gini nochako gi Aden Duale. Mano wacho ni pend chike manotiyogo mar golo jolweny en instances mag disaster kata state of emergency. Onge emergency mora mosebedo declared ni Kenya ni state of emergency. To onge kamoro ma disaster moro ma wan go e piny ni madwaro jolweny owuog oko. Koro confusion ochako wuok bang'e nyoro gokinyi. Iwinjo koro be bunge dwa ratify gini. Koro bunge ok nyal ratify gimoro ma CS ma defense negi direct say. Bunge nyalo ratify situation ma koro jolweny biro konyo gine mar konyo police. State of emergency. State of emergency ne onge state of emergency mosebedo declared. Koro gima problem ma kata LSK no dhi goe do en confusion. Under which section ma wagolo jolweny gine ma wagolo jolweny konyo police. Nikech mane penjo maduong' nikech chochni osebedo nikech jopiny kano winjo ni jatend piny Kenya nowacho ni koro jolweny mag KDF biro bedo ka konyo obila mano mar gayo jong'anyo e pacho ka. To giwacho ni obuono pende kata mna odhi ataro gi pende chike ma pacho ka. Bang'e wawinjo kanyo Aden Duale menja jatend migawo mochung' ne jolweny e pacho ka mochiwo nyaka gazetment mano gazette notice. Odiochieng' manyoro Nyakorom Gajwang' jod bura bende neno kanyo kano puodho dwaro mano mar jolweny e pacho ka mano mar wuok e kambi mar gayo jong'anyo
Koro ene na chochni mar paro ka makoro ka doho koro chunge ngini kawuono nitiere gi hearing nitiere winjo iwacho ni bura makamani biro bed kiwinje doho odiochieng' makawuono gada nitiere gini ero mabende okil kama loka wadu mano kinyo jabungu osebedo kawacho state of emergency. State of emergency ni en ang'o? Sharon, we akunga lere gimoro okelo kanyo maber to adwana med jiwe matin. Nitiere ka gini jolweny gino golgi mondo chakol gine ji. Kwang'iyo gini nokwongo chakore gi minister mochung' ne defense Aden Duale. Ene mokwongo chiwo gazette notice. To owacho ni ogolo gazette notice mondo jolweny obi okonyre gi polisi. Pile pile jolweny ok onego bed ni konyore gi polisi unless nitiere gima special momiyo koro nyaka gibi. To ka gibiro to onego bed ni ikwongi manyo puodhruok e bunge mondo puodh ni yes koro wayie jolweny mondo dhiyo kore ka gini bedo gazetted gi CS on behalf of president. To koro ma wayudo situation ma okwongo otim gazette notice, kose tim gazette notice kore ka gimanyo puodho manyiso ne ibira to sanitize. Ichalo ng'at mane gero ot tigo otado mondi kore kifwenyo ne otado ni ok onyal bedo ka nyaka ikuog gero kuta. Koro mane gima gitemo timo mamano nie tok chik emomiyo kata dono chunge. Koro kwa dhi e penjo mipenjo mar state of emergency wantiere gi gik moko ariyo. Wantiere gi state of emergency to gi security emergency. Koro gima gitemo timo gitemo timo gini ka gima nitiere security emergency to gitemo timo ka gima nitiere security emergency mamano to onge to ok gideclare bende state of urgency. Koro nitiere confusion mang'eny magikelo. Security emergency chalo kaka koro seche ma koro kaka 1982 ma jomoko temo golo sirkal oko giteme gotieno mano security emergency ma en nyaka dila kode gi sechego nyaka wang' ora jolweny mondo dhi dila kodgi gotieno no kore ka modong' ibro deal godo bang'e. To gin ka gitemo time gichalo ng'ama demo deal gi state of emergency to be gitemo deal gi security emergency. State of emergency en gima ne timore e piny ma piny ng'iyo kaka gik moko ringo to dhi wacho ni kaka gini dhi nyaka koro wadeclare ni jite mondo bede udi nikech kwa ng'eyo kit jolweny gi training ma gin godo gin ng'ata ma wang' gi yude street to en jawasigu monego bed ni deal go. Koro nyaka giland ne ji ni ng'at ka ng'ato mondo bede ot maka ang' oyudi oko to koro in jasik jolweny ibro deal kodi. Koro mane kaka state of emergency biro to embe ko biro to nyaka lup and check manyiso ni president nyalo declare sa asaya lakini ok minister. President ema nyaka declare to kose declare to declare mana endalo maromo ndalo 14 bang' ndalo 14 gi nyaka dhi e bunge to man ne waonge gi structure no ne wan ni minister emoro gi to no onge gi power no kono poni no time on behalf of president to no time kar May emomiyo pen chik article 242 wacho ni onyalo mana golo jolweny May mondo dhi okony polise onyala mondo dhi okony polise mana ka okwayo bunge to mano ne okotim nikech bende ginero ma bende jopiny gino winjo ni state of emergency ma bende gidholuo bende samoro wajaloko kata mana kaka midhiero mapek di bende ng'anyo mosebedo ka nene ni midhiero mapek nikech chutho kana neno gima bende notimore e ng'anyo ma bende notimore juma ni Nyakorom Gajwang' kana jo ng'anyo odonjo nyaka e od bura maduong' ma pacho ka iwacho ni kaluwore kod pend chike kata mana katiba nitiere apise ma bende oriti gi katiba achiel kuomgi en od bura maduong' mano National Assembly kanyakla kod State House dibed ni makoro piny owacho samoro declare ni mano state of emergency bende mano midhiero ok apar ni ka ng'anyo ma bagore sani ochopo kama ker nyalo luongo state of emergency nikech jong'anyo onge ng'ama oting'o kata bunde kikelo jolweny magi joma kia goyo ng'ato gi arungu kata gi tear gas onge training moro ma jalweny odhi ni gigoyo ng'ato gi rungu kata tear gas jalweny en mana bunde to koro ere kaka jalweny nyalo biro ni ogoyi gi bunde tin in mana gi kidi iting'o mana placard moro ma express imi nyalo wacho jolweny nyalo biro mana kama jopiny koro English wacho ni subversion koro un bo tingo bunde ugo police un bo armed un gi grenade kanyo ma jalweny nyalo bire nikech kin kamano you have directly declared ni okiero Kenya itingo bunde igo police but kama koro in mana gi kidi
kidi ok nyal loyo police obedo trained wach ng'anyo. Emineno police biro ga girwako ga shield moro gine kae. Mago jolweny ok timga. Police tingo ga rungu. Koro gimon onego wapenjre kata ka dhi do wapenjre penja achiel. Kama wachopeni gini oseho police makoro adwa jolweny mondo odonje gini. Dong samoro ineno ni samoro jopiny no bembo bila modonje od bura koro gineno jolweny ma samoro nyalo gayo jong'anyo. At the same time, Sharon, Ruto nowacho ni wan gi polise mang'eny. Nyocha nosekawo polis 400 otero Haiti. Koro gima owacho directly ni wan gi capacity. Police nigi capacity. Ma odwa kelo jolweny ni it is an overthought, an afterthought, and koro the panic beat now in manani gini oken legal, the legal procedures magidwa luwo. Nikech Duale onge kamora mora ma Duale nigi powers mora mar order jolweny. Jolweny gi nigi boss gi, to boss gi en commander in chief of the armed forces. Duale en manager lwedo mar commander in chief. Enotiatia gik moko ma administrative, but Duale onge gi powers mora mar order jolweny ni dhiuru e street. Chik ni onego wuok kuom ker en owuon. Ker ok owacho gimora mora mani jolweny dhiuru e gini. Meno time lendo. Gini ok owuok e ker. To section ma chik ma Duale notiyogo en gimoro ma kaka wach floods, midhiero mag kech. Mane section ma jolweny nyalo wuok. Koro jolweny dhi gero school, gidhi miyo ji chiemo, gi gik moko mar emergencies go. Kenya onge kech, onge floods. Koro mano misuse of power and a very wrong section of the law mitiyogo kelo jolwenye pap. To bende kula karamna panjo moro, karamna gade karamna kanyalo karamna pinji. Nikito dichi manyoro bene ni vinjo kanyo ka jod bura bene no romo. Wacho ni buo dakika 30 ne gisekadho ni mar mondo mi jolweny mapacho ka koro goloko mano mabende bura bedo kagayo jong'anyo hipacho ka. Ni jo karamna jaod bura memba kasi East. Gene mara kada neno chenro mabende no timoro dichi manyoro doho neno rakruok ka bende kweth mar Azimio no ko yiere gi kweth mano mar piny owacho mago jod bura mawuok kweth mano mar piny owacho. Nikech chalka gima ni do mana kadhe mana mapiyo piyo makata speaker mar od bura okwinj kata mana penjo mora ma bende ichwalo ne gi kweth mapingo piny Kenya. Mano bende manyaka walosi. Quorum iwacho ni naunge, participation bende naunge. Bende mano botenore gi chik. Kosotek ni okadha kadhi od bura. Charo gino kaka nochakore mana kaka wache mokwongo cha. Gini kaka nochake ne en makosa mano setimore. Koro king'eyo kaka jatend piny ta Kenya ineno ka gimoro mosebedo kotimo en makosa to kotemo notimo ma to kendo koro en makosa gimo chako sepukore to kitemo ywe kama it kori medo malilo dierot e gima wayudo katimore ka nikech bunge kako onego bed ni tiyo onego bed ni bunge nyaka migi notice moromo mano namba 1 mondo gibi notice moromo ni ka gisebiro nyaka wabed gi quorum mar debate nyaka wabed gi quorum mar voting magitene onge kae to kendo bunge joka represent wa mainso ni mondo mbunge na dhi wuoye e wi gima wadwaro nyako tim gimiluongo ni public participation gi jogene constituents ne notice ni nogole saa 2 otieno to nyoro kinyi ji ne wuoyo an mbunge na en Millie Mabona Odhiambo en Nairobi saa di mang'ani ne nyalo bedo ni otime public participation gi jo Suba North mano ne onge mainso ni gimora mora mane timo kacha ni time mana mar luoko makosa mosetimore tok mar luwo pend chik. Manyiso ni kaka notime mago be gik momiyo ne doho maduong' otamore. Nikech king'iyo onge public participation jopiny no kia to kendo otime ka gine ataro mar chik.
Mano bende madwa ni mar mondo mi wang'e nikech state of emergency kiwacho ni ng'anyo ken state of emergency kata mana ok en midhiero mapek ma bende nyalo luongni kata mana jolweny. Bende japiny nyalo penjo kata mana ni gin midhiero mage ma jolweny nyalo gol e kambi mage mag jolweny mar biro konyo obila. Samoro kinyacha kodi anena midhiero kaka mage ma samoro military kata mana jolweny ma pacho ka mag KDF inyalo gol mar mondo mi osir obila. Mago yudore katiba article 215 mokwongo en emergencies emerging situations neneno kata gima notimore gi oula manosombo ji Maimahiu jolwenye ema dhi konyo jopiny kocha. Mar ariyo en situations kaka timore West Pokot makoro jopiny bedo armed gin gi bunde magi jomose declare ni koro wadwa nikech ng'ama onego bed gi bunde en mana police to koro kun jopiny uketo runu un gi bunde mano wacho no kun jo Kenya okwero Kenya kanyo jolweny nyalo donje. Mar adek en situations moro ma state of emergency makoro idwa lock the democratic elected president kanyo be ema jolweny nyalo wuogi. Mokwongo ni mar gine mar jolweny konyo wach midhiero ok dwa chike mar bunge ok dwa ni bunge opwodh chikegi ni jolweny nyalo timo kamae. Mano Duale nyalo timo direct kaka CS mar defense. Mar ariyo gi mar adek ni dwa involvement mar bunge nyaka bede. To gini chako gi decision mar nitie gimoro ma article 215 the defense council. Defense council ni oting'o CS mar defense CDF gi commanders adek mar army navy gi air force to gi PS principal secretary mar defense. Koro decision magi golo emonengo gichwal in gazette notice then gitere bunge nyaka yieni watimo kamae gi kamae. To dwa quorum bende dwaro jobunge mathoth. Dwa jobunge mathoth. Jobunge ni nyaka wuoye twakni emomiyo kata gima notimore nyoro ni onge structure that is illegal nikech jabunge achiel kaka wakili wacho kae oting'o jomang'eny makoro mbunge ni onengo bi kata o consult wa kaka jopiny ni en kamae watim nade une manutere bunge. Koro gimoro ma odonjo bunge to bang' dakika 20 ni osekalo mano ken chik. To moro cha ma jobungo bedo deployed KDF obedo deployed area mar Suguta kocha gigore gi bandits. Chik wacho ni from time to time kata ka bunge osepuodho ni KDF nyalo bedo kocha from time to time CS mar defense onengo bi update bunge ni gini wachopo kamae mission ni wachopo kamae en kamae. To ken gimoro manyalo bedo forever kidwa gineno iketo time frame ni en kamae but kama wachope ni gi wach ng'anyo KDF ok dware. Chik be Duale tiyo gi chik marach ma onengo emomiyo wane do nosekwedo gineni onge KDF moro amora ma nyalo bire wach ng'anyo. Ting'ino duchi maka wuono wenge duto te bro bedo kwang'e po nono ni jolweny ma KDF bro bedo ka wuok nikech moke no kang' mokwongo ma bende koro kata na piny Kenya iwacho ni jotendwa iwacho ni dhi ataro gi pende chike ma pachoka. Akina ng'ama nyalo timore po nono ni koro wachako neno jolweny oko kacha nikech bende gini japiny bende nyaka ng'e pogruok kind jalweny gi obila. Samoro gada pogruok mane mantiere gi jalweny gi obila ma samoro japiny mosechiyo oko kanyo nyalo pogo. Mano taparo ni mana rwakruok kaka wanyalo kete. To adwa chaka medo gima ukilwa adwa wacho ka otemo lero maber kabisa kaka chik wacho kuonde ma jolweny onego bed ni dhiye
gi sich kaka onego bed ni gologi. Koro adwa medo kelo pogruok moro matin. King'iyo jolweny gi polis, gin gi rol gi king'iyo en arita kwe gite. To jalweny onego bed ni namba 1 en oko mar boda. Mane kuma onego bed ni orita kwe, otime arita kwe. Manyiso ni mane gimomiyo sama ne ichando wa Lamu to noorgi e boda nyaka Mandera gini Garissa mondo ne gibednwa e boda girit Kenya. Kasto koro polis en kaka opuonje tich, opuonje to maintain law and order. Manyiso ni polis ema opuonj deal gi joma andamana. Jalweny opuonj tieko enemy, en tekni ok idonjo Kenya. Kidonjo kae to tieki. Mano jamaundu. Manyiso ni sama koro emomiyo kaka nolero ni nyaka dwar gine approval. Sama idwaro ni mondo gibi gikony polis. Iwinjo kaka olere maber ni sama idwaro ni mondo gidhi gikony ji kuonde mantiere disaster to ok dwar approval immediately. Cabinet secretary nyalo wacho ni mondo gidhi gikony ji mayu to gidhi adhiya. Lakini sama idwaro ni gikony polis, ang'o momiyo ma dwaro ni sama idwaro ni gidhi gikony polis to nyaka gibi giconsult bunge. Nikech onyiso nyaka convince bunge ni polis ok nyal manage that security situation makoro nyaka jolweny man gi higher training ema donje. Koro mane momiyo nyaka sasa ma idwaro ni gikony bunge to nyaka gibi gidonje. Mane dwa lero kae to gi koro jolweny gi e sechegi e penjo mani penjo ne ere kaka jo piny dipogogi. Jolweny kaka usewinjo en tich nego tieko jawasigu. Koro ka angi neno nikech gimbe gibro lando to kata mana mtokni gi ntiere kaka number plate gi gin ok en GK mondiki ma kawaida, number plate ma ji ong'iyo godo. Kata rwakruok gi udhi neno kopogore. Jolweny be kik expect ni udhi neno koting'o nurungu. En ka wang'o yudi to koro ibro yudo ka weche opogore. Ok giting kata tear gas. Ok giting kata tear gas. Koro kichake ng'eyo ntiere situations moko ma momi wacho ni gini pod en illegal. Jolweny no onego bed ni luongo kae. King'iyo gima joma ng'anyo ne osebedo ka wacho. Nyithindo gi osebedo ka ywak ni reject finance bill. Nyithindo gi onge kamoro amora mane gisewache ni gin koro ok gin jo Kenya. To ndalo moko kidok chien nyaka higa 2012 ne wan gi kambi moro group moro Mombasa mane wacho ni pwani si Kenya. Onge chieng' moro amora kata dichiel mane ornegi jolweny. To magi jok mane threaten bedo kanyakla mar piny Kenya. To ne ok ornegi jolweny nikech kama ne gigike ne pok gigik kamoro makoro gibedo declared enemy. To jomo osebedo ka ng'anyo gi onge ng'ata mosebedo ka ting'o kidi, onge ng'ata mosebedo koting'o gir lweny moro amora. Kae to koro idwa ornegi jolweny matiyo mana gi bunde to gi lisas. Koro mago gik maketo gini mondo obed top pen chik. Nikech jopiny bende ne nitiere gi buok nikech kaluwore kod ng'anyo ma bende notim mar tipe kor gwenge mopogore opogore pacho ka noneno thoye ma bende nobedo to thoye ma kama bende niseyo godo obila ni obila bende manochielo jong'anyo gi bunde kata mana magina. Koro jopiny napinyo ni to koro jolweny koor to nyithindo bende gin iwacho ni tindi luongi ni generation Z mago ji rowere ma osebedo kata mana ka ng'anyo kineno thothgi gin mana rowere wacho ni millennials gi generation Z. Koro kuluong jolweny biro bedo e yo machal nade. Kata kamano odiochieng' ma kawuono wan Akicha Nyakwar Mgejwang' wantiere gi jofwambo magwa e konde mopogore opogore iwacho ni e gwenge magwa ma Kaluo, Nairobi ka bende wabiro bedo gi jofwambo magwa nyaka kar jot mano mar jatend piny Kenya kwaluo ni ng'anyo maket kod mano ma samoro nyalo chan kata oyo. Wan warito mana ng'eyo nikech wan wang'i to bende wan iti. Nitiere gimoro bende ma bende niwacho ni Defense Council approval ma bende na Njoka Faith Odhiambo ma en jakom LSK bende nowacho. Iwacho ni kuku maduong' mano mar jolweny nyaka puodh. Koro meaning ni nitiere hierarchy ka. Makata kuku maduong' mano mar jolweny, mano Defense Council bende koro na onge kata mna e weche madhi nyime gi doge. Okinyo. Ineno kaka Duale no golo gazette notice no. Onengo owache maber ni with the approval nikech ene chairman mar the Defense Council. Onengo wache ni with the approval of the Defense Council. Chik no gazette notice no Duale wacha ni okot mana section mar chike. But oge gimora mora onge kata evidence mora mana ni the Defense Council sat. Defense Council gigo twak gibiro gi winjruok ni wadhi timo kamae. To kanyo ma policy
mar gimoro amora matiyo gi KDF chakore gi kanyo. To koro ka onge gino to mano katiba ma wacho kamano ni gimoro amora ma involve KDF onego chak gi Defense Council. Ne onge. Dwale otiatia kien to odwa ni wawinje. To section ma dwale ni botiatia kien kaka na wacho cha en mar disaster, emerging issues. Okay, state of emergency. Koro eng'anyo ni ma ok disaster, ma okwane disaster. Okay, midhiero maduong', onge floods. Onge ula masombo ji Nairobi kae. Madwa ni jolwenyo. To koso monjo od bura midhiero maduong'. Kako kile, giwango kile neno ni monjo mana bed jopiny no monjo godo od bura chieng' tich ariyo nyalo bedo midhiero maduong'. Nikech en achiel kuom apise ma bende orit kod chik. Ok nyal bedo nikech state of emergency en jomoko ma ok dwa Kenya. An kase declare ni ok an ja Kenya, tachako kata goyi kamae. Atingo bunde. Mano an enemy of Kenya. Ok an ja Kenya. Kanyo ema onego achake. Joka gima ne notero gi bunge, ok ni ogidwa jo bunge, ok ni ogidwa Kenya, then reject finance bill. Ok ne gidonje bunge ni wanwadwa kao Kenya, wanwadwa loko serikal. Gidonja mana nikech jo bunge ne discuss watch finance bill. Gidonje bunge gi watch ni okwadwa finance bill. Koro mano ok nyal, onge threshold mora manyalo give rise to state of emergency. Kaka ne gitimono. Parni di chieng' manyoro bende jatend mana nyalo mana medo gado. Yes, anyalo medo matin. Ntie kaka state of emergency onego bed ne timo, to gi kaka declaration ni onego bed ne time. Eneno kama wan wachiwa ni jolweny mondo bi kore kaka ochako winjo ka ji wuoyo koko chako temo loso gik moko. Koro ntiere kaka jolweny nyalo bedo deployed e situation mano temo ni to gi kaka obedo deployed a state of emergency. A situation ni nonego bed ni security defense council kung bedo piny. To kose bedo piny to wacho ni koro wadwaro ni mondo waor jolweny. To kose wacho ni wadwaro ni mondo waor jolweny to gidhi e bunge. Gipass resolution kaka defense council to gitero resolution gini e bunge. To ka gisetere bunge ma bunge odibete mopuodhe kore ko bedo gazetted kaka no gazete ni. Koro mano achiel, mano makosa mano timore. To kata kuwacho ni ne ntiere state of emergency nikech donjo ma ji nodonjo go de bunge. Kapok ioro jolweny, ikuongo declare state of emergency. Kise declare state of emergency kore kioro jolweny. Tineno kama or mana jolweny to onge state of emergency mobedo declared. Manyiso ni ya ema miyo koro oketwa confusion mwapenjore ni koso ne ntiere state of emergency. Ji penjore apenja to gine mano nego bende gikuongo gi declare ni ntiere state of emergency wase declare to nikech wane state of emergency koro wachako deploy jolweny. Tingeni bende weche ma bende samoro kana na jotelo nyalo bedo ni wacho nyalo kana na bido ka kelo chochni nikech bang' ng'anyo mar tipo manotimore chieng' tich ariyo. Gotieno ne nonjo ka jatend piny Kenya na loso ma bende noseyo jong'anyo ma bende nodonjo od bura maduong' ma pacho ka gigino mong'ere gi dho ngere kaka treason. To treason kelo ka gi dholuo chal ka gima ne loko tend piny. Akendi unu nene machal nikech nochakore mana gi kanyo do nochakore gi wach mar treason to king'iyo jong'anyo mana ng'anyo ma bende sew gi treason kata mana loko telo e pacho kae. Ineno ka koro ntiere gwenyruok kanyo bende. Ineno ker wan gi Kenya nigi ker moro ma e dho ngere nyalo wacho a reactionary president. A president who says then he thinks of what he has said. Ok en ng'at moro ma paro then owacho gimoro. Owacha then bang'e ka onyalo paro. Ka nowacho ni gini ochopo kar treason. Subverting the will of the people. Onge ng'amose winjo ni kata Gen Z gi onge Gen Z ma winjo ni wadwa nego Ruto, ni wadwa golo Ruto e gine e kom. Nyithindo gi ne en mana wach finance bill ni. Makoro ker de ben ngama ber ni winjo jopiny gini dinosewere go chon. But koro kise gine ni my treasoners, then bang'i wacho ni I've withdrawn the bill. Ineno ma ker ma wacho then bang'e oparo gima no gine ne
which is very dangerous ka wan gi ng'at kaka Ruto kaka ker e pinyni. Nikech ma ng'ato nyalo wacho kise declare treasonous mano koro jolwenye ma bire gine. Daga mimi ni koro nogole jo KDF nikech nasowacho ni ma koro en treason. Utemo loko kain treason dino luo chik maber Sharon. Dino en kaka the chief of defense forces obedo gi the council of defense gi discuss gigoyo ginen kamae koro decision obedo bound kaka chief of defense forces maka gimoro moro timore ma jolweny okelo midhiero kokae, he will be held personally responsible. Ma nyalo dhi kata ICC. Ineno. Koro owuoya to onge legal mechanism moro moluwo to sanitize gine mar koro kaka no luongo wani wan criminals. Wan joma unduma okodwaro e piny kae. Is very cunning nikech no wacha then the process onge. To my ker e piny ka is a symbol of national unity. Okinyal bedo ker ma ibaya wach then bange kai gine nini okay aweyo gini watim kamae ma serikal moro ma onge kata gi nenore ne onge kata gi attorney general onge legal advisor e serikal ni kitima gi moro ma koro dwale koni en be koni emomiyo wan kae. Emomiyo ni kamano mar lero ne oganda gigo ko mabende timore gada no kantiere wach moro ma ile adwa lero gimo matin ma awinjo ka eri penjo kendo kinyombe olere maber ni koso ben donjo mane jopiny odonjo go de bunge emano mokelo state of emergency. King'iyo the word emergency gi dholuo en apoya nono, en gimopoi. To ka koro Gen Z sama nigi chako demonstration gisega golo schedule gi magi mibro tim pile ka pile ma ji te nong'eyo ni chieng' tich ariyo ne gidhi donjo bunge. Ne gilando chon, ne gilando juma mokalo ne gidhi donjo. Ere kaka gini chaki kele ni koro poyo president. Okonyal poye, mano en nyiso tok teko ni okay, wacho no dhi donjo kare wanewa. To ogoagoge ni ji mondo koro rom. Koro jogi gin be gidhi giwacho ni kare wan gi sirkal mokwinjwa nikech sirkal en mar ji. Ji ema form sirkal. Ki chako wacho ne sirkal gimedwaro tiwinjo ka sirkal ok dwa winji. Then nyakuri kaw action mondo gine ni kare imin gimiwacho. Ki wacho ni ok dwar finance bill to kine ka gidwa kete piny. To kare kon gimoro ma gidhi neno tangibly. Kon gini kare wabire bunge. Emomiyo koro jopiny nopango negi chon ni dhi e bunge. Kopo ni ne wan gi president ma winjo gima jopiny wacho. Dine chieng'no no gikawatua kaka negidhi keto KDF mondo protect bunge ma en protected area. No nego bed nigi protect gi KDF kapok gini notimore. Tineno ka koro gin girito ka jopiny osedhi modonjo koro ka gibiro ni koro state of emergency ni koro gidwa chako protect. Koro en sirkal moro matimo gik moko kore ka paro mana kaka Okinyo wacho. Makata mana nyoro tiere aparo ni ang'na abar matin tiere topic gimoro mane ila mar mowacho ni withdraw godo finance bill nikech koro temo respond ne kaka oneno ka gik moko ringo. Okongo wacho no withdraw finance bill mokwongo en owuon ok en bunge. Okonyal tero bill bunge, okonyal withdraw, okonyal debate. En joka kosetieko to kelone to either or assent or refer back with comment. Ko refer back to nyaka duogne. Koro sani kanosewinjo ne kosewinjo ka weche liet to wacho ni o withdraw. To chako winjo ka jopiny wacho ni bana gine no kinyal withdraw, in ok in bunge. Koro kopani kare kan bunge ok anyal withdraw, kare we refer back. To ko refer back to kono joka niya ni refer back, delete all the things. Ne in gi document mar let's say 200 pages ka zedni irucho gik moko te. To chik wacho ni kose refer mutieko debate kamano ko puodhe kaka no wacho no nikech koro recommend ni mondo ruch gik moko te. Koro kidwoko ne mondo koro dio sign. Koro idwa tere document ma 200 pages moruch kila kitu mondo odhi sign ango. Koro mago gik moko mameyo nyaka waparane ni to ngama wan kode teloni
nikech kanyo madwani mondo watu wage nikech odiochieng' manyoro kana jatend piny Kenya ne osego bade piny ni koro ko bibedo kochuo lwete kata mno ko bibedo ko saina kochuo koke mano e paro mar chik mano mar omenda nikech ng'anyo ma bende osebedo katimore wang'eni en ng'anyo ma jopiny osebedo ka kwedo paro mar chik mar omenda moko kuom fundi ma bende ok namna ni moko kuom fundi jopiny dwaro ni mar mondo mi othiche oko te odiochieng' manyoro ni winjo kanyo no ko bibedo kochuo koke paro mar chik mar omenda jopiny na geno kata mana ni koro ng'anyo mane ichano timo odiochieng' ma kawuono ne nyalo kata mana chung to naneno kata mana pod e mbui ka bende pod idhiero dwaro mano mar ng'anyo makamano dibed ni makosa na ni kanye Okinyo nikech kosego bade piny jopiny wacho ni nenore ni koro idhinwa kone iwuondowa matek. Mokwongo kama wachope ni Ruto is fit to be impeached. Okonego bed ker mar Kenya kae. Nango. Nikech ka luo mana history mar finance bill gini no originate from the executive. Mar Ruto gine ni en gi wabunge mang'eny. Otero gini e bunge. Public participation. Gini osemonyo pesa mang'eny. Ma owacho ni ogine ni jo bunge ni gini nyaka ukal. Weri gi weche mag ng'anyo gi. Koro ka gini osekalo ma odonga mana en oketo koke gini ni ema koro fwenyo ni gini rach. Jopiny ok dwa gini. We waket situation moro ni dine Gen Z ok gidhi e ng'anyo. Ruto dine osign gini. Bedo chik. Koro sani ka ufwenyo ni gini rach. Which kind of president is this? Wan kanye kaka Kenya. In kaka president, you are so kind president and you are so out of touch with the masses. Then go home. Ikia gimitimo. Maka wase jatend piny kosa advisors nikech ng'eny jatend piny Kenya bende nitiere gi jok machiwo ne paro. Dibende advisors bende ok chiw ne paro maliw. Wano kere mwang'eyo. Advisors gi en mano yiere en mano ne ballot. Advisors gi wanokia. Wakia gi. Nikech onge kata mana kaka e juma achiel ton bed ni odhi ataro gi pende chike nyadiriyo wach mag jolwenya kopogore gi mano bende wach motenre kod paro mar chik mar omenda ma bende koro winjo kanyo ka bang' jod bura koro noluonge romo mapoya gada. Adwa kone ne penjo moro ma awinjo ka duoko ne ila kabisa. Nikech an naneno program mar Clefas on Watch Okinyi kae. Ko analysis achiel manochiwo mane lit ne e report manitie ma jopiny ong'eyo en ni ji 53 mosewito ngimagi. To ker to wacho ni gin ji 6. Koro ni penjo gimomiyo jopiny wacho ni pod gidhi mbele gi ng'anyo kata ka bedo ni ker nogo bade piny. Sama ne ng'anyo ni nochakore ka de ji deal gi wabunge gi. Ni mbunge na kikikal chik ni. Mbunge na kikisupport gini. To wabunge gi ne dhi mbele. Koro ji ochako manyo attention mar ker ni ker kwer jogi to dhi oluongo parliamentary group meeting mo chuno wabunge ne ni nyaka ne gigo kura kaka nodwaro. Wabunge gi nodhi mogo kura ni. To ka gisego kura ni seche gi te jopiny ne go koko ma ji ne solore street to nokodwa winjogi. Kae to bang'e to sami dhi go kura ni yudo ka jopiny ne ng'anyo tinego ji. Kose neg ji koro koduogo kose puk remo ni mondo koro oseyie koro delete gini. To koro ngima ka ng'ama dhi duoko gi. Mane gimomiyo jopiny pod winjo ni gini ne wagore ne kos. Kos mane wagore ne jatelo ma wan godo kaka ker mokwongo ko winjwa chik bokolo. Koro nikech okolo chik to ko winjwa. Kendo sani koro osenegowa nikech ji temo krie sama irie sama timo makosa to ng'ato koni kae ide marach rie kama. Tidhi nego ji. To kisenego ji to kendo koro gima ne wang'o ji an nabedo nyaka gimoro saa 8 otieno kana winjo kaka ji ne wuoyo online iluongo ni space. Iwinjo ka gima wang'o ji mogik en miriambo ma ker osebedo ka wuondo godo ji. Inego ji 53 tiwacho ni ji 6. Manyiso ni down play gima adier matimore street. Kendo gima chielo mabe aparo ni joma luwo news nuneno mbunge ma Dagoretti North KJ Kajairo. Dongo nuneno ka
jopiny gi nowang' ka nowach gima wang'o i jo Gen Z en miriambo ma sirkal oketo gi godo ni giwacho ni joma demonstrate ko mago gin photoshop ji no deal kode saidi no duogo kwa nyaka ng'uono noneno nyaka pise mage mago mag CDF nowang' koro makosa matimore kae mamiyo jogi pod bro dhi mbele gi ng'anyo en miriambo ma sirkal oketo gi godo makoro neno jotendwa they don't learn ok ine kata mana ka gisomo paro koso gin intensity pek mano mar ng'anyo ma bende jopiny timo gima waonge go Sharon unfortunately waonge gi bunge wan gi extension mar executive bunge to onge debate mora mitime bunge nen gima rach ka jo bunge manokadho the finance bill nyora neno gi State House ka ker wacho ni have withdrawn this bill to gichung inbe gipamo waonge gi bunge wecho ni waonge gi bunge bunge onge to gima wadongo maber ma wadongo en mana doho aparo ni nitie twak moro ma be wasego kodi achien kae mana nyisi ni koro bunge onge bunge na extension mar executive to ka wadhi mbele ero osewacho ni gine oduogo gine bunge anto gima nyalo wacho ne wabunge mar Azimio kiku support amendment mora koro sani ker gi arrogance manen gocha ni en gi wabunge mang'eny we wane kamobodhie nikech for amendments ma ker wacho ni odwa tere bunge e ka gikale bunge ker dwa 2/3 of the MPs no segoya goge ni en gi majority koro gima nyalo wacho ne wabunge mar Azimio kata bunge kigidhi amendments gi we jo Jubilee jo Kenya Kwanza gito atwa gini we gini obed chik nikech jo Azimio ne gisekono jogi chon gini en kamae wanawinjo jopiny yawa gini oko chuno wadhi urumos nyithindo magoyo koko kae jo Kenya Kwanza gichungwa gini osoro gini dengeni kare mno kinyo kako kil kamaloka samoro kiwacho ni koro waonge bunge penyo nyalo bedo ni bende wantiere gi judiciary nikech koro wantiere bende ngene arms mag government bende nitiere kanyo ting didek koro judiciary bende baji biro bedo ka dhine nikech ogai mar doho matako ome bende nanno ka bende iseyo bende sani judiciary madongo donge bunge no sekadho chik ni mana example ma achiel donge bunge no sekalo ni jolweny bire gine konyo polisi wach ng'anyo donge judiciary motamo KDF koro mana judiciary madongo nyocha nitie chik moro ma no mak jong'anyo gine kae bunge ok nyal debate gine go wadhi nyaka e doho emogolo chik ni ng'at moro ma nie gine police station onengo golgi magru to bro bedo kwa twake bang' wiyo matin ahinya odiochieng' manyoro naneno bok mabende nowuok e doho mabende koro nochiwo ne komanda mar obila mano Adams komanda mar obila nyaka Gajwang but ogai mar obila mano inspector general ma pachoka ochiwo ni thuolo mano mar ndalo 3 mar mondo mi respond ka bende gidwaro mar mondo mi okinde one jogo eko mabende nondhi nikech wang'eni nitiere moko kuom jopiny mabende nomaki moko bende nobedo abducted mano kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime nenore ni doho bende aneno ka kasore kanyo nikech en ratiro mar doho kata mana ratiro mar jopiny mar mondo mi ochop kata mana dwaro margi naneno kanyo ka gichiwo ndalo 3 ne ogai mar obila e pachoka mar mondo mi oyiene okinde mano mar neno clients mage kata mana jogo eko mabende nomaki kopogore gi mano wach mabende waluwo machiegni n'odiochieng' ma kawuono ka bende bura mabende leske notere doho mano motenre kod chungo chenro mar golo jolweny ma pachoka mano mar jiwo arita kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iwinjo itimone hearing odiochieng' ma kawuono e doho maduong' bang' jael bura ma doho maduong' mong'ere kaka Lilian Mugambi bende noyie kod kwayo mano mar LSK nyaka Gajwang' aneno ote magi med orogi lai mago ote machuok karedi ka 600 mbui mago oganda bende yudowa achiel kachiel adogo somo moko kuom ote weka yuma tena
Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wacho wache to go kot to jibiro te Luero sort out dispute. kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wadan thum gilmor. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakoro mgajwang dakika na ng'wen tok saa 2 mar okinyi machiegni kendo wadhi nyime gi twak mar okinyi ma kawuono thoro wach ma wantiere godo en golo jolweny e kambi ka bende koro piny owacho na odiochieng' manyoro naneno kanyo kod bura nopuodho mar mondo mi jolweny oriwre kod obila pachoka mano mar gayo jong'anyo e pachoka. Kata kamano wach motenore kod ng'anyo bende waluwo ni machiegni odiochieng' ma kawuono iwacho ni 7 days of rage kawuono cha day 7 donge kaluwore kod milome ma bende nogol kanyo gi rowere ni gibiro bedo ka gidhi e kar jot mar jatend piny Kenya. To parni magi duto timore odiochieng' manyoro naneno kanyo ka jatend piny Kenya bende koro nogoyo bade piny ka bende koro wacho ni paro mar chik mar omenda oko bibedo kochwe koke. Weche to ng'eny kata kamano biro bedo kasomo moko kuom ote kasomo ote moko kuom ote no ka penjo moro ntiere ka ni wacho ni KDF onge tear gas, no water cannons, they simply shoot to kill. In our situation, are they coming to kill civilians? Mane penjo maduong' kaluwore kod nek ma bende waseneno. Koro dibedo ni kol kele jolweny
mago ma KDF okang' ma kamano biro bedo machal nade. Akeni Gad kata Okinyo ng'ani nyalo chako gi mano. Na kaka nalero cha. KDF ok deal ga gi ja Kenya. Inyalo bedo in ja Kenya, but he said declare lweny against your own government. In armed. Kanyo ma KDF nyalo deal kodi. But kama chopeni, okapar ni emomiyo kata LSK odhiedo. Pok wachopo kamoro mani koro wadwa KDF. We jogi obede kambi. Nikech kata ka KDF odonjo Nairobi kae, gin gi bunde. Wan ong'eyo police, nitie Central Police, Railways Police, jogi ong'eyo CBD kaka wawuothoga. KDF ng'amo train Lebungu. Koro ko biro Nairobi, KDF kia kata Luthuli Avenue, kia kata Kanye. Koro wabochako nade. Pok wachopo a state of emergency. Onge Gen Z gi onge ng'ama mora Gen Z ma winjo ni okodwa Kenya. Okohero Kenya. Nyithindo go gihero Kenya ma tek. Emomiyo gidwa mana share gi. Gidwa mondo serikal winjgi. Nyithindo gi ok yud help tinde onge. School fees sani university, it's beyond them. Gidwa mana serikal mondo winjgi. They have legitimate issues. But penjo mabende jopiny medo penjo kani KDF gin girito mana joma undu to bende wang'e adiera jolweny ma KDF bende mirito gi mitero gi missions kaka piny Kenya notero Somali, watero Congo e kind pinje mamoko. Ambe we aduoke penjo no in a very simple way. Adwa toye kabisa. Police kata ka in Homa Bay kamae ntiere Homa Bay Central Police Station. Nairobi ka wan gi Kamukunji Police Station, wan gi Central, gi ng'eny, wan gi Lang'ata, Mombasa ntiere Central, ntiere Tononoka, ntiere Mtwapa, gi ng'eny, gin kamora mora. KDF ne mana gi barracks gi. Police komaki, to you are an arrested person, gin gi arrest. To KDF, gin gi mako ga war captives, manyiso ni gidhi e war to gimako captive. Manyiso ni en ng'ama ne gipo ka ok ginege. Gipo apoya ka ok ginege nikech gin onego bed ni gineko. Mage momeyo do ochungo mondo pod kik gidonje streets nikech gin mokwongo kata komaki iyudo kata police ng'eni police ma obedo assigned Central Police Station ok onyal maki Lang'ata moteri Lang'ata Police Station. Nyaka bed protocol. To jolweny onge gi protocol mar maki gi police. Manyiso ni kata ka wuono ka ero ni koro all geto ji protest ero konyal negi onge kamodhi maki oterie. Nikech onge police station modhi terie. Nikech penjen ni kokoti gi tear gas to koti kata mna gi ludhe mabende waneno ka samoro bila nitiere godo to kara gibro bedo ka ginya rita kweyo machal nade. Koro mano emomiyo itamruok ni onge gima KDF biro omo e streets wage nikech joma demonstrate ok gin joma dwaro lweny. To kaka gin onego bed ni gibiro neko. Manyiso ni ker koro chalo ng'ama oro jolweny mondo bi oneg joge to koro konego wawate to dhi telo ne ng'agini. Erokamano ahinya. Aneno ka ote pod medo donjo ka. Aneno ka nitiere ote ka mano mar Jackie Nyarmudi. Wacho ni Sharon penjo kilgo ni bende jopiny nyalo dhi referendum e wach finance bill mano tenre kod finance bill. Okotenre kod thoro wach mabende waloso. Kiny maka wuon waloso kod okenge mag golo jolweny e kambi. Nitiere ka gi okinde mabende konya nono weche maket kod magi. Stephen Obongo, iwacho ni Sharon, good morning. Iwacho ni Ruto yudo wichkuot maduong' ahinya kendo kane ber he should go with his financial bill. Aneno ka paro mopogore pod medo kata na jopiny pod medo chiwo pachgi kanyo. Kata kamano paro moro mabende na chiwo ne jopiny en kaluwore kod wach mabende nitiere doho nyaka gi sani. Nikech koro ing'eni piny Kenya waneno ka chike moko igolo kosegol to moko bende ok lu e yo makare kaka mar odiochieng' ma kawuono keni geno maru en ang'o kachako kodi Okinyo Jabungu nikech iseneno kaka jopiny lose mbui kacha akeni geno mari kaka japiny en ang'o odiochieng' ma kawuono kata mna bang' ka koro weche motenore kod paro mar chik mar omenda jatend piny Kenya bende koro nosego bade piny. Ka Ruto goyo bade piny mano confirm ni Kenya wasebedo gi ker ma who is out of touch with the people. Gine mar finance bill ni
Nitie ndalo moko ma aparo ni juma mokalo Mudavadi, Prime Cabinet Secretary ma akiani en kome ma obede no be it's not constitutional. No wacho maber ni if the finance bill is rejected, that is akin to overturning the government, don't it? Koro, in one way or another, my vote of confidence in the government, the finance bill, Ker kaka our leader number one, Kenya Kaya, symbol of national unity, no gineni finance bill ni ber kodu. Otere bunge. Olongo jo bunge State House. Gidiscuss ni gini wadhi kalo. Gini dhi kalo katu dagi katu ye. Gini dhi kalo e bunge. Then bange ibiro ifwenyo ni gini rach. Koro yoro memorandum ni have to delete all sections of yawa. Kenya ni ker nyalo tayo Kenya ni guesswork yawa. Ni kauni wacho gini, kinyi wacho mai. Kauni wacho mai, kinyi wacho mai. Kauna an terrorist, kinyi an nationalist. Kauna an criminal, kinyi an shuja. Ker onengo bed ngat moro ma, if you are a leader, you take sides and you die by that side. Ki wacho ni finance bill ni nyaka kale udbura. To bire gineni, to inamani originator mar finance bill ni. Sign it into law. Face the consequences. But okinyal bedo ni kawono in kamae, kin kamae. To pin dimbele. Which kind of the president does Kenya have at the moment? Mano wacho ni kata Ruto ni onge ge advisors. Okonengo bed ker makoro kamo chope ni Ruto is ripe for impeachment. With or without every man ginega my own personal Gen Z kata wabunge onengo gichokre giter Ruto dala kech ngama ticho hewe okia gimotimo onge kako nyalo teroa in circles watch finance bill ni Gen Z mang'eny otho. Nyithindo gi otho madhi mana 50. Then bange kiwacho ni biro kaka ker ni Gen Z osewuoyo. Isewuoyo to nyithindo otho. To nyithindo gi kata ka gini poko donjo od bura ne gikoni maber ni gini reject gini. Okodwa gini. Okodwa amendment mora. Kenya okrum. Kata ka onge gi finance bill ni Kenya okrum. Waero Kenya. Pero kama na ina donga sema nemo ko mute ko soka de minyalo duoko mana mapiyo piyo kapok asomo moko. Nadwa mana medo gimoro kanyo owacho. Ni makosa manotimore en ni ker nyalo keto jo Kenya institution kuri ngene wasedhi kama karibu dwe achiel. Wabunge magin karibu 350 gi wiye osebedo kabedo gi settings ka gi discuss bill ni. Sama gi discuss bill to winjo ka jopiny wacho ni gini watamore gini okwadwar. To sechegi wabunge chamo sitting allowance karibu 10,000 ng'at ka ng'ato per sitting. Kuro pes gi te maizo ni ma ker mane terowa to watiyo gi pesa ni to wakwere ne gini ok odwa tiyo gi pesa ni to pod odhi mana kode mbele. Kuro wadhi mo wagik point ma koro ker nyiso ji kaka en clueless. Kane ng'iyo sama ne oconsider speech ne no wacho ni kuro sani odhi bedo piny gi Gen Z gi kanisni to gi stakeholders tema moko mondo ji owinjre or mondo gi advice kaka gidwaro joma ne ng'anyo gi Gen Z ni mondo o finance part mar budget modong deficit cha. Maiso ni wan gi president moyiere to bede kom to kia kako nyalo finance part mar budget ne. Manyiso ni wan gi president mokia kako nyalo timo tich momiyo yiere obede office. Mane momiyo gini en a vote of no confidence against the president kaka no se yieno. O miyo a vote of no confidence kenda nyalo koni okan janabi but tiere gik moko ma timore ma iwacho ni history repeats itself. Ntie gimoro ma kotimore dhano kaka nochako wuotho gi tielo ariyo kata ndalo Plato gini ne giwuotho gi tielo ariyo ndalo Yesu gini ne giwuotho gi tielo ariyo wambe pod wuotho gi tielo ariyo kit dhano chalre kendo bro nuore monuore sani kaka Gen Z no se president no se chuno
bill kuom ji to Gen Z oseng'anyo mo withdraw gimachielo kendo president dhi chak kelo ji dhi chak ng'anyo mochako withdraw wadhi bedo gi president ma onge gimoro amora manochako wache piny ma ji winji makoro kane wariek to kata en owuon kane oriek to notimo gima ber honorably to resign to wes piny sudo nikech kaka wan ni iga manyien kendo idhi chak kel finance bill machielo jopiny dhi chak ng'anyo to tamore ma by the time mwatieko tamne koponi Nyasaye ogwedhe utieko tibiro yudo ka watieke gi budget gi finance bill or finance act manokal last year mana kamanya korom gajuanga bende parni waluni ng'anyo mopogore opogore aneno kanyo tipo mopogore opogore ma bende jafwambo wadwa George Jome kaunti ma Migori oro mano kaluwore kod ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda maneno kanyo ka jopiny osechako e kaunti mano ma Migori aneno kanyo ka gisemoko tayas mayoche ni tie gari mano e wanga peini mago ma Migori parni ka wanwa tudre koda ino biro bedo kwa tudre koda kata mna kwa dhi nyime gi chenro magwa mar mondo mi olernwa ni en ang'o matimore kanyo en saa 2:16 to jo Migori osemana moke gokinyi kok manya korom gajwang asema ne moko kuom ote ma isebedo kioro ntiere moko kuom ote ma bedan no kanuore ka ma bende jopiny dwaro mana clarification ler kaluwore kod thor wach mwantiere godo mar golo jolweny e kambi ntiere Ongwena Elias wacho ni Sharon oyawre jolweny gin joma jiwo kwe ne oganda jo Kenya mondo kik jowasigu monjgi to kowinjore sirikand Ruto ni ti kodgi mondo gibed jowasigu mar oganda jo Kenya magichiwo ne gi arita omiyo jolweny ma Kenya owinjore oti kod chikegi matayogi ok ni itiyo kodgi mano paro kanyo mochiw gi Ongwena Masi iwacho ni Sharon state of emergency en ang'o gi dholuo state of emergency en midhiero mapek midhiero mapoya ero seler ni kanyo Masi Wuod Gunga iwacho ni Sharon morning KDF owe keti ka force moro iwacho ni owe keti ka force moro mitugo godo iwacho ni yie gi doho aya Jano maro iwacho ni what's the difference between security emergency and state of emergency aparo mano nwaselero to kata mano pod wanyalo mana fuono negi nikech wantiere gi janeno magwa ma ok ayaw mbui samoro ka gi owang' jowi Dennis Abila iwacho ni mago ka yiem nono made gi tem kar chungo ng'anyo to jogi jimbe jok matemo loko loch onge ga sheria miluwo kodgi gin ikedo ga kodgi mano koro wach treason moro mar loko loch Collins Onyango iwacho ni chik rito jadhier Kenya kae but once you rich chik ok ti aya aparo ni mago gin moko kuom ote koso ntiere moro mapok asomo aparo ni watieke mana gi kanyo ote mamoko abro bedo kasomo kwa dhi nyime gi twak makama koro aparo ni ntiere state of emergency and state of security pogruok ni kanya nikech ang'eni wasebedo kwa lose e wach motenre gi mano gadi chaki kasto kinyo nyalo jiwo jawinjo security emergency en gimoro ma jipo apaka gimoro timore ma gine matuomo arita kwe mar piny machalo kaka ji nyalo dhi nindo gotieno to wapo ka jatend jolweny o declare himself ni kore ne president to gise abduct president mano security emergency koro ibiro yudo ka not jatend jolweny wuon but inyalo yudo ka jatend achiel kuom migepe mag lweny kech wan kod gi adek or jalweny moro amora kata mana ng'ata inyalo po kata ka ukinyo wakili kae owacho ni ene president chakre kiny to embe ntiere jeshi ne moro manokano kamoro koro mano koro en security emergency nikech koro ibiro kendo ichako go jopiny ichako wacho ni ine president idwa dhi kawo state house mano security emergency maonge ng'ata manopangone to threaten security mar piny mangima koro mano ibiro or jolweny mondo bi odil gi jogo eko jok majiwo gino to state of emergency ok ochuno ni nyaka bi mana gi wach mar security onyalo biro gi gimoro amora machalo kata mana tuo kaka seche mane wan gi corona kata sama wan gi swine flu tuo moro maringo piyo jatend piny nyalo wacho ni sani koro wan gi state of emergency wan gi gimoro mopowa ma kok wa kontene to dhi muomowa koro nyalo declare ni ng'ato mondo bede ode mondo otem gi tamo tuono kik sudi ng'ato mondo bede ode kato koro sechegi ibiro or jo defense forces kata jolwenjwa mondo kony e gik mopogore opogore kaka ng'eyo ka be ng'ato ni ode nikech wan gi jomoko ma be joma undu manyalo mana dwaro spread tuo kong'e ni en go wan gi joma wacho ni ok atho kenda akeni buwinjogi onyalo bukore ni en nyaka wuotha nyaka lande odwa no dhi e supermarket koro state of emergency president dhi kete ni
ng'at ka ng'ato nyaka bed kama entie. To ok ochuno bende ni state of emergency nyaka obedi the entire country. Inyalo kete in specific areas. Inyalo yud ka ntiere gimoro mane timore kata Mombasa. Tiwach koro jo Mombasa un koro nyaka ubed kae ma onge wuok or imiyo gi conditions gi. Koro mane state of emergency. Aparo ni lere kanyo maber donge koso nitie kaka gida jiwe. Koso nitiere ote moro mabende akao mabende japiny moro wacho ni ni vizuri kupeleka polisi Haiti na huku Kenya anatutolea jeshi. Je, huu ni ungwana? Titus Wangigi Olo kiwuok Katiti. Wacho ni dholuo to wakili kinyalo duoko mano nikech mago be moko kuom ote mabende asebedo kaneno ka bende jopiny seyo kwan mag obila 400 mabende notere piny Haiti, mabende nosechopo nyaka e piny Haiti mano nyocha kusurucha mabende nosechopo kanyo. Koro jopiny penjo ni ka koro Haiti mioro negi obila to oganda mapacho ka kirigolo negi jolony. Wan gi kaka asebedo ka wacho ni wan gi serikal ma react then gi paro bang'e nikech police onego police bed deployed internally. Police onego ritwa kaka jo Kenya internally. Police onge training ma police jo Haiti ka kaka seneno videos mang'eny. Jo Haiti ka gin armed, gin gi bunde, gin gi gangs. Police ma Kenya ka obedo trained garungu to gi tear gas. Koro ema akia kaka serikal paro but gino be nyocha nosetamore. Ker be tia mana gagoge. Mago be nagidhi ataro mar chik. Gidhi ataro mar chik. Emomiyo gigi te ka wariyo kaka nawacho cha Ruto nego dhi dala gini otame. Tayo serikal osetame. Nikech Haiti, ere kaka nyalo tero polis Haiti to Kenya ka iwewa gi KDF. Okwakoso ne Kenya, wan jo Kenya, waero Kenya. Gima okwadwa en finance bill, okwadwa. Koro ka finance bill wacho ni wan jo maundu e Kenya ka miluongo wa wan criminal. Sawa. Amede matin. Kar Haiti kanyo ng'eni mulo chuny ji mang'eny. King'iyo sama ne ng'anyo ni nochakore, aparo ni ne juma mokalo chieng' tich ariyo. Gimoro achiel manotimore ma pod late kendo agoyo ne polis no mos. En ni polis ne lwete omuoch ka oyawo tear gas. Koro wan gi polis ma Kenya kae mobedo trained kendo aparo ni en over very high rank. Makia mana yawa tear gas. Chief Inspector. Nen Chief Inspector to kia yawa tear gas. Gima kata jo piny uneno ka kobane gi to ging'e tiyo godo. Koro mae ng'ama idwa golo Kenya kae itere thousands of miles Haiti ni odhi konyo kuro. To seche mitere kuno to Kenya kae joma ne demonstrate maringo mana gi pi, gi Colgate, gi simu. Ioro ne gi KDF ne gi overpower police mitero Haiti mondo dhi odil gi gangs gi overpower gi bunge magidonjo. Ntiere gimoro mok donji maka kero ng'eyo kata kong'iyo gino maber to nyaka opar diriyo. Ka meda mana matin, gino nyalo bedo ni ker tiyo gi gini mondo justify tiyo gi jolweny e Kenya kae. Nikech kineno timing, police no wuok mana nyocha kae, police 400. Koro nyalo tiyo gi gini to justify KDF goyo Gen Z Nairobi kae. Ni koro bo wacho ni wan gi deficit. Obila onge. Koro KDF biro timang'o jiwo police modongi. Nyalo bedo be gima ker ne dwaro. Nikech kineno timing, kech wacha iti ni nochako chon. What is the hurry? Ma oringo gi police kae, oringo tero police Haiti, to police dwarore Kenya kae moloyo kata Haiti no. Nyalo bedo ni koro emineno koro gichako kelo wach KDF ni. Mano nyalo bedo. Kaito bende wach Haiti ni gima lite mogik. Ana wuon ane court ne wach ni. Gima lite mogik e wach Haiti ni. Kaka onego bed ni timo gini, onego bed ni jo United Nations ema request. Kagi said, no, the country monego bed ni request United Nations. Kasto United Nations koro biro to kwayo ji. To a country moyie to wacho ni awanto wanyalo to miwauru structures. Koro mae one situation ma Haiti no kwayo United Nations. United Nations ka gitiyo gi pachgi mabe en adier ni Kenya en third world country. Ne ok gi approach Kenya. Ne gi approach Canada gi USA.
to Canada gi USA ne o decline. Kasto Kenya no volunteer. I volunteer to no ok okwai kaka chik dwaro. Koro mage gik maricho. Koro king'iyo polise wa gima Canada kichak compare gima US. Ka US gi Canada no wacho ni situation man Haiti gi nok ginyal gi polise. Ang'o momiyo en special training mane ma wan go nikech jowa kia kata go tiagas. Ere gima wadete. Mane penjo maduong' kata kamano inyisa kanyo ni wadong' gi matin e dakika 10 mar mondo mwatiek twak makama bende ok wanyal tieko ka pok apenjo nikech wang'e kata mana e chal mar piny Kenya weche ma bende osebedo katimore kopogore gi twak mar jatend piny ma bende odiochieng' ma kawuono pod aneno ka nyaka e mbui magwa aneno ka bende oganda pod lose nyaka gi sani nikech oganda noseyo twak mare bang' ng'anyo ka notimore chieng' tich ariyo ni noonge empathy emotions kata naonge kata kamano odiochieng' manyoro nowinjo kanyo kokwang'uono ahinya ne nochiwo ote magi mag lit gi kuyo ne oganda manolalo wedegi mag kinde ng'anyo makamago mamoko bende nolosi kaka sirikande chano tiyo e kinde thuolo mabiro. Odiochieng' manyoro nogono bende nwawinjo jalupne kana loso e county mano ma Mombasa ahinya kaluwore koda pogruok mar paro gi jatenda NIS mane mwatiek godo okinyi jabungu awinj pachi kanyo bende. Koro kama kero chopo kama chope ni it is very sad ni wan gi ker manyalo luongo jopiny ni wan criminal, wan terrorist. Dong mano nwacho chieng' tich ariyo odiochieng' manyoro nokawinjo konwoyo. Nyoro kono ni wan loko. Gen Z wan nationalist. Koro odwa goyo twak gi Gen Z. Jotendu gin mage. Ng'eyo mabe nyako lerne nikech kidwa go twak dong nyaka wach jatelo Gen Z ga pok awinjo ka nitiere gi jatendgi. Koro be jalupne bo oseo gik moko mang'eny wach especially wach NIS. Makoro nyiso ni jogi opogore to gichako chon nikech serikal ni pok otieko kata higni ariyo. To mae gik moko ma kata baba kasani baba onge. Baba osebedo ka wuoyo mang'eny nikech kiuloso serikal on the basis ni on tribal grounds onge kumobo dhi. Achieno neno kaka Uhuru gi Ruto ni koro ni kelo jogi ana kelo joga walo serikal jomoko gi wawe gi yoko. Kai ne gichako ni Ruto gi Gachagua gina ni ane won shares serikal ni nigi shares. Joma nokugochonwa koro mano e president gi jalupne. Koro chopo kamoro ma kiani shares orumo akia gima notimo gi. Doni joka no kendo ni koth na chako go wakani kaka serikande Kenya Kwanza. Dong mane gima akiani wa shares koro akiani nikech ochopo kamoro ma koro Ruto dhi gine toko dera kae dhi Kaluo odhi gine koro wakia gima noti but wabo ng'eyo nikech pok ochopo full blown. Wan koro kama chope ni en gima ber mano timore sani article 1 has fully been implemented. Wayudo kaka wan jo Kenya wan ema wan gi teko moloyo kata jotendwa gi. To gima notimore ni ber ka oseketo jogi e telo waket gi e tesre. Waket gi ni koro ka en bunge en kamae waket full implementation wan kaka jopiny nikech onge gi bunge. Sani gima dongo en mana judiciary wan gi executive extension mar executive moro iluongo ni bunge gi senate to gi judiciary. We only have 2 arms of the government. The third arm of the government dhi bedo Gen Z kaka aneno. To Gen Z gi kik giol keta nikech wan ng'eyo wan no ka opportunity ni. Koro Gen Z gi modong eka ginyalo biro kata like a third arm of the government. Kaka gitimo wach finance bill ni kigiwe gichungi finance bill ni. Nitie maundu mang'eny ma serikal ni osetimo. Makoro
Gen Z emodong gi judiciary kende. Makoro chalka koro jopiny makoro ket sirikal tesre. Wacho ni power of the people. Power of the people. Power belongs to the people. And gimotimore ne ber gi wach finance bill. Gimonengo mana med ni koro Ruto onengo dhi dala tayo serikal osetame. Aya, mano kaluwore gi pachi donge, mano pacho kinyo jabungo kanyo. Koro gadi mbe na winj pachi kaluwore gi chal mar piny Kenya twak mar Udisu manyoro kanyakla gi gik matimore kawuono. Nadwa wacho ni gimomiyo Gen Z pod igi owang' en nikech kisungu wacho ni mondo wabed gi mondo wakaw pole migonwa nyaka ikwong iwach adier. Onge remorse kapok ikelo the truth. Kopo ne ng'ato onyono tiendi or ng'ato padi to dwa goni mos, nyaka kone adier ni an ing'eni ne wang'o iya nikech ne wacho kamae emomiyo na padi lakini ago mos. To konyal koni an ok apadi lakini pole. Koro president nyaka wuogi mawach ni bwana ne wanego ji maromo kamae mowach adier ni ne gin 53 to nekech ne watemo maintain gini emomiyo gini notimore. Mondo kore kogo mos. Otherwise onge ng'ama dhi winjo pole mogoyo. Kae to wach mar NIS. Lweny mantiere kind NIS gi deputy president. Gini en gimiluongo ni blame game. To ok en blame game. NIS ema koro ibedo godo kaka sacrificial lamb. Nyaka koro gol misango nikech lweny ni odhi obedo matek ma nyaka koro jikwe nyaka obed gi misango moro ng'at moro ma ene dhi ng'ade oko. To nikech jogi ong'eyo ni jopiny okawo ga ni deputy president en ng'at moro mohero ukabila. Mane kaka jopiny okawe ni en udwa mana no wuoyi wi Mount Kenya. Emomiyo koro ka gichako lwenjgi tiwinjo ka koro ichako kone ni bwana ing'eni wuoga mana ewi jogeni ema ni dwaro ni mondo keti. Mondo koro dhi divert attention mar ji mondo ji wuoge issues mane ji wuoye ji odonje lweny matimore NIS. Ma en diversionary tactic ma ji openyo konego kaw. To kadhi e wach na mugik, wacho ka ni okan janabi. To adwa duoko we speech manyoro. Tadwa kono gimoro achiel ma maybe nyalo biro timore mbele kuro king'iyo kaka pinjo osebedo ka timore. President ka no se concede mo withdraw bill nikech pressure ma jopiny notimore. Nitiere ji mang'eny mane obedo abducted e period ni. Nyoro ka ne address press penjo mano kuong penji ne en about jo mane obedo abducted. To no kodwoko penjo no. Koro gima nyalo kone ni most likely mo nyalo timo en ni sani kaka no se yie odwa chako lal gi ji kachiel ji dwa lala sana jok mane lead gini muwinjo mana ne ng'ane no lal gik moko to timunu kako dwaro. Ma Kenya dhi gik kamoro kaka koro Kagame time Rwanda, Museveni be time Uganda. Ma nikech kaka ing'iyo kaka sirkal lal gi ji ini wuone nyalo bedo gi chuny mar dhi dhawo ne haki mar jopiny. Lakini anyuondi jaudiko ni ot ne jogi bro hinyi. Minu koni dala ni jogi bro hinyi, wuonu koni, nyithindi be koro koni. Koro idhi yudo ka odhi tiyo gi emotions bang' lal gi jomoko matin ma koro ji te koro luora ma kito matema ne dwa dhi e pap ne to ji goma na chunyi midogi. Mane kako dwa temo mondo silence Gen Z. Ma koro ji nyaka tang' sana jok mane ni e forefront nyaka gitang' ahinya nikech waseneno gima sirkal ne temo timo. Ji mang'eny mane gi abduct e period ni ne gimayo kata mana simbe moko wawinjo ni odigi kuonde moko nyal ng'eyo. Moko bendo osewe to moko be oweka gine hali ma ok ber. Nitiere kata kijana mane wawinjo no kwanyo urwaiwe kok nyal wuoyo. Koro mago ntie gi sechegi anyalo mana kwayo ni waseng'eyo ni parliament waonge godo nikech gimoro amora ma gitimo president ema konogi. To president no be waseneno ka clueless. Hope kende ma wadong godo en judiciary. Kuro wasupport Law Society of Kenya waseneno kaka president marwa tiyo maber kendo otemo dhiro haki mar ji. Wasupport judiciary nikech kanyo kende e kama koro wadong godo mwanyalo goye. Mwanyalo dhiye ka weche liet. Eruru kamano. Ayudo gine moro kae ma ng'ato wacho ni ne ber ni koro Jalup Ker for the first time no go address outside Mount Kenya en Mombasa. Mono kalore kod mono pacho japeni kore dong ni boma mo Mombasa no kodhi adhi ni odhi limbe par no dhi yao ntiere head iwacho ni secondary school heads jotend jopuonje mag skunde mag secondary giro me county mano ma Mombasa mano dhi yao ngeni propaganda to ntiere okoka kata kamano paro duto te orwaki hagunwero kama ne nyokinyo jabungu kanyakla kod kadaguko bire studio hulero no jopinya dwaro mar golo jolwenye kambi ka bende kor kelogi mano mar gayo ng'anyo
ng'anyi pacho kanya korom gajwang wach mabendo aluoni machiegni parni doho koro chungo chenro mano mar golo jolwenye pacho ka mano mar jiwa rita kaluwore gi ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Kata kamano parni odiochieng' ma kawuono riwruok mar Okinde kane osechwalo bura ma kamano e doho ibiro bed kiwinje odiochieng' ma kawuono e doho ma pacho kae. Duto te waluoni nyaka gi ng'anyo mabende ochan bagi e gwenge mopogore opogore mano mar kwedo paro mar chik mar omenda kata bed ni jatend piny odiochieng' manyoro to nosegoyo bade piny kwacho ni ok obi bedo kochuo koke mane paro mar chik mar omenda makamano. Migori nanyisi ni ng'anyo makamano osechako tipo mopogore opogore juma kanyo noseoronwa wabiro bedo kwatugoni kwadhi nyime gi twak marwa. Par ni twak ma kawuono ok bi rumo saa 5 mar onyango wabiro bedo kwadhi nyime gi chenro makama nyaka rom kanyo saa 7 mano mar odiochieng'. Nikech saa osekadho 36 tok saa 2 kik wi wawila wan gi chenro mar pok opogore akayo matin aduogo gi pok opogore.